LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Of course, to my amazing people, my name is Edgo Dhiambo and I am a freelance journalist from Nairobi, Kenya. Hakikisha kwamba unapata kutune in ndani ya LTN, that is Luo Trending Nation. Hapa, this is the home of all supportive channel ambayo so far imepata kuwa kwenye industry and so far inafanya vyema sana, imekuwa ikipromote sana wasanii kutoka the Luo land, that is called the Luo Nation, wanapata kuchipuka kutoka kwa channel kama hii. Guys, hakikisha kwamba unapata kusubscribe, bonyeza alama ya subscribe ufike 100k subscribers. Kazi safi sana hapo, chapa kazi. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Nyakwara mugi machiegni kendo mapodi luongo ne LTN Luo Trending Nation kuma mopande inyenyo elela. Kapo kinge maber ni poke subscribe ikuwa maber mondo subscribe nikech kaendi hemi biro yude kaka en kapo yude kaendi nyakwara mugi mano ng'eni poke yude. Be nyaka wagoero kama na inya ne jok ma osebedo ka chung kodwa ka supportwa gi subscription, commenting, sharing and doing everything. We are not taking it for granted, but we just have to appreciate you so much. We may lack enough words to appreciate you, but just know that you are so much appreciated, you know. Bet koda nyaka tieki podi denda no mari nashu mari chino jamano mbele chene mineno mbele meoko and renyala wajino mari da kongo de negi chake kore kubneri yoto podi chwa kusitirungi kawuono we awuo kuom celebrities matin mutenore gi joka kaluo nikech mano e gima watimo. An gi list mar Eric Omondi, an gi list mar Ogaubina, an gi list mar Mama County mabende no change nyinge Baba County. Let me talk of Pamela Eli, and then we also have we have Menjake. My issues giyosebedo ka bedo addressed kachacha endo, and maybe gimoko mabende dhi tiyo go mang'eny example wach modo wacho kawuono ni indi. Meanwhile bit koda nyaka tieki kae meyude kete mana kae. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongi mani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'ane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimo gi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kai, kete mana kokidwa kete gatwa bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. So kuna issue nataka ku address because amkuniona kwa Bina show live on Monday. Yes. Hi. So hii sikuwa nataka ku address hii kitu because sikuwa nataka kuiongelea, but to do some intriguing people out there, kuna watu wanaua na overthink, na mimi sipendangi ku trend for bad reason. Mimi ni mtu najitambua na vitu safi. So pale kwa Obina, mimi it was my own choice. Mimi ndo niliamua, sasa no one decided for me. No one decided, no one decided, mimi ndo niliamua. Ilikuwa ni critical decision ama tough decision nimekuwa nikithink hii mwaka ikianza
Sati kitu niliamka tu jana na nikaamua kitu nimeonga tu na nashindwa nitaambiana aje, because nyi watu mnajuanga mimi ni mtu sipendangi sana na watu. I'm always a vibe positive person, so nilikuwa najiuliza nitaambia je Obi nataka kuna vitu zingine nilikuwa nataka kufanya on every Mondays, because napata Obina show live inakuwa always on Monday. Na pia mimi kuna some small trainings inachukua kama maybe 3 months 4 months hapo. And unajua mimi husemanga kazi ya mtu lazima uheshimu kazi ya mtu, because Obina ndiye anajua vision ya show yake ya hiyo Obina show live, because ikianza kukwanga hivi watu kuna watu wameiona Joy Saini Obina show live. Kitu ilianza kwanza mimi nilipata iko kula show tukahojiwa. After hapo Obina kiendanga ki upgrade, and I'm always proud of that, because ku upgrade ni kitu ya maana. So venye mimi niliingia hapo akanichukua kama ndugu, tukafanya vitu, nimewaka hapo, ameni brand, amenitoa nikiwa kama bado nilikuwa nimechanganyikiwa kidogo, because nilikuwa nimepoteza TikTok account, akanishika tukachapa vitu. Hiyo platform ya Obina inakuanga the best. Hata nyinyi mnajua pale ukiwa pale una learn a lot apart from kwa skit, kwa kushoot hizo video, you learn something. Unaweza learn from the interview, guest akikuja kuna vitu mnasema off camera na kusaidia nini. Yani vitu ni sambamba. And Obi pia management yake iko serious, kama kuna management iko serious kwa production ya Umse anafanya kazi fiti sana. So nilikuwa najiuliza nitamwambia aje. Unajua sometimes it's not easy to say goodbye, nyinyi mnajuanga tu. Unajiuliza nitasema aje. Obviously nikisema hata daga miezi watashtuka. So what I decided kuna watu watadhani siji baba account livutwa siji nini. Watu wako na ma story mingi. Hata ukiangalia kwa interview ya Obi ya kiongelea akisema Nyakwara mogi machiegni mapoden LTN Luo Trending Nation kuma mopande inyenyo elela. Kawuono be wawach mopando matin masamoro ji ok gombo no wuoye to wan kaka pile wakete kaka en. Chien kache chaendo niwinjo ni demo Facebook nowere gi Oga Obina. Demo Facebook nowere gi Oga Obina. Okay, and people have been talking differently. There are some people that are supporting Oga Obina, others are saying no, demo Facebook alikuwa anamtumia. Nimeona hadi wakina Kimbikimbi anasema kuwa Oga Obina alikuwa anatumia demo Facebook, which is okay because it's their right to speak what they think. But on the other side, Mbende, it's my right to now say the truth, not what I think. Hakuna siku Oga Obina atarudiana na demo Facebook. Unajua sababu gani? Demo Facebook Obina alikuwa anamtumia na Obina amegundua. Demo Facebook amesaidia Oga Obina akajiongeza credit kwa mafans. Unaona? Saa hii Oga Obina anaona demo Facebook kama takataka. Unaona? Kwa mfano, Oga Obina ameongelea kuhusu matanga ya Otuoma ni 7,000. Imepita 7,000 followers. Nini hiyo? Ameongelea kuhusu matanga ya Otuoma. Umeona kama amepita 7,000 kwa TikTok kama wapi? Popote. Hakuna mahali ameenda. Na yote walikuwa na demo Facebook akiongea. Alikuwa anapiga 100 na. Ile wimbo ya Oga Obina ile yenye alipiga Nyathini Kado. Ilienda vizuri sababu demo Facebook. Ni ukweli, that is fact. So which means demo Facebook amesaidia. Gimokelo maka uono ok ni en mano, gimokelo ma en Mama County mabende ongere ni Prophet Comedy, mano jaluo Prophet Comedy en gi potential kendo en very talented kendo en gi number of followers. In fact oseyudo nyaka silver button Prophet Comedy donge.
nyocho chenjo nyinge ni Baba County from Mama County. Embende no golo ujumbe kayecha ni oweyo ng'awa Oga Obina. Pale kwa Obina, mimi it was my own choice. Mimi ndo niliamua, sasa no one decided for me. No one decided, no one decided, ni mimi ndo niliamua. Ilikuwa ni critical decision ama tough decision. Nimekuwa nikithink hii mwaka ikianza. Sasa ni kitu niliamka tu jana na nikaamua ni kitu nimeonga tu na nashindwa nitaambiana aje, because nyi watu mnajuanga mimi ni mtu sipendangi sana na watu. I'm always a vibe positive person. So nilikuwa najiuliza nitaambia je Obi, nataka kuna vitu zingine nilikuwa nataka kufanya on every Mondays, because napata Obina show live inakuwa always on Monday. Na pia mimi kuna some small trainings inachukua kama maybe 3 months 4 months hapo. And unajua mimi husema kazi ya mtu lazima uheshimu kazi ya mtu, because Obina ndiye anajua vision ya show yake ya hiyo Obina show live, because ikianza kukuanga hivi watu kuna watu wameiona Joy sahi ni Obina show live. Hiyo kitu ilianza kwanza mimi nilipata iko kula show. Tukahojiwa, after hapo Obina kiendanga ki upgrade, and I'm always proud of that, because ku upgrade kitu ya maana. So venye mimi niliingia hapo akanichukua kama ndugu, tukafanya vitu, nimewaka hapo, amenibrand, amenitoa nikiwa kama bado nilikuwa nimechanganyikiwa kidogo. So weuru monda wacho nikecha unsa moro po kubedo ge platform ma host jomoko. Nitie jok man ge platform like king'io platform mar LTN, ting'io platform mar Kalausi. Platform mar LTN nya ose host ji mang'eny, but mar Kalausi is an individual platform. So wadwa wuoyo e platform ma host ji, manyalo host ji. Platform machalo kaka mar Simi Kenya can host people. Platform machalo kaka mar Victor Msafi can host people. Platform mar Salenya, platform mar John Jr. You know, those platforms, they can, Jalango TV, you know, they cannot just host people. Ni imi microphone ti wuoyo. They can host an air like LTN okunyiso ni umari kende manyalo bede. Somebody can sit here and talk. But gimukiegi hosting, it's so demanding. It wants a lot of things. A lot. Gini chalo gi kaka in gi ot Nairobi to ng'ato dake. Like idak kata gowadu. Ng'at moro mineno kodak gi ng'ato Nairobi ka, ng'ano luor. Sana jok mapod chandre gi ng'ano luor. To kata koko chandre en gi pesa, dak gi ng'ato tek. It is the same with hosting people. Dengo Facebook kowe Oga Obina, kawuono Prophet Comedy owe Oga Obina, gini can come out to the public ni Oga Obina is using people. Oga Obina oken ng'ama chunye ler. Oken kamano. Wecha gi Jalango TV. Jalango TV is bigger, and it started long time ago before Oga Obina. Ji adi ma useng'eyo kowuok from Jalango TV ok mabedo hosted mane kanyo mawacho ni ya maja kamera na gi chanuru ma ndalo mono Jalango ne bedo watch saa 7 kama bwana ma en kapok odonjo kamaji ne gi crew team maduong seriously. Kona team mini kona ng'ata chiel mini ng'eyo from Jalango TV, just to ask we ng'amo biro ni ati sanitize koro ng'ame wacho ni makata kiromo go tinyalo wacho ni kaka ko Oga Obina wang'eyo ni Mamunes. Kona
But kidwa ng'e ni ng'ato chunye ber, sana this media personality, idhi yudo ka jok moluore nyaka ing'e. Like today we have somebody like Pamela Eli nobiro e Lu training kaendi mawacho ni odwa romo gi Oga Obina. Thank God nodhi oromo kode, ineno, and we are so grateful. Wanyalo wacho ni message was reached to the right person, mo Oga Obina okawe. Sani utiyo ko Oga Obina mono dwa ni orom gono, sani to koro utiyo ko Oga Obina. Okoni utiyo nango gin ko Oga Obina kanyo, but koro wacho ni utiyo. The only challenge that we have, when somebody has hosted you, you may be having your own expectations to which may not be met. Nikech ine od ng'ato inyalo gombo chamo ring'o to chieng'no ji chamo alot, kata nyalo margi ochope alot, ginyalo mana chulo rent, then ginyalo yudo alot. Gima duong' ka en ni chulo rent ine odni. Emomiyo ineno ka nitie jok moko ma kitgi richo, so what they do, gichiemo oko to gibiro ginindo. But gima duong' ni en gi kuma oninde kinyo chiewo gokinyi. People do not see this. Nitie joma osedak nyaka gi ji, but gima gineno en ni kumari narie kech, kumari nateme kama. They don't want to appreciate the fact that one got a lot of people, millions of people in this town, but only one person could host them. Ana nyalo paro ka donjo Nairobi ka, ng'amono nyalo host ama winji ni host ama ber is my cousin. But nangi wede man ge pesa Nairobi ka. Na prefer mondo chuo dhi adag mkuru kwa Ruben. And I had a lot of relatives mono nie bigger estates. Why? Nikech, can you be accommodated? It's not a matter of space. LTN pokuchupo maduong, but inyalo, at least inyalo neno ka wavibe gi jomoko like Jasu, you know, Asango, wagine kama behind the scenes gene mako. Nitie joma ngudi makata behind the scenes they will not allow you mondo gi feature. Be ok bi maki. No, iketo privacy mar company, but ng'at machalo kako Obina, ng'ata ibiro ng'e nyaka jaywecho. Mano nyiso good heart. Kawuono Munes, kata kiro Munes kata kawuono koweyo Oga Obina, ji ong'eye. In fact, Munes nyalo chako podcast ne macham. But people will not appreciate. Jibro wacho ni ero Munes koro we Oga Obina, wadwa neno no bro timo nango nade to nodonjo kanyo ko Oga Obina ni itie. In fact, Oga Obina mono miyo koro ung'eye. Somebody like Mama County, the truth be told, wan gi chamo arts deriyo. Nitie mechamo online to megi ichame ground. Michame ground to dwaro usruok manoma. Mondo mikoro kata chak luongo mari shows. En manoma. Manoma cha. Mondo chak luongi arus kia na en noma nyaka usri maber. Mitim packaging masawa. Gima Oga Obina timo cha. Oga Obina emo uso Mama County. Ouse as in enemo osele. Oga Obina temo ni katika inaluore ne to usi maber. Like Mama County bika. Uneno gik moko kata ma ng'ane kelna glass kanyo ti ng'ane kelo ne glass tenene. Mano uso. Iluonge ni omiye airplay. Moningo bed ni chulo. Airplay oningo bed ni chulo. But this guy oketika samuru mi transport to gi pocket moro mathin. Koro nikech idhi bedo piny tineno ka maybe this guy, according to in and imagination, this guy is making millions of money to him, maybe me hundreds, for example. You actually anymore, this person is using me. Do you know how much it costs just to have resources that you can sit comfortably? Ma sound work kama layer mani kama picture go this other side. Do you know how much it costs? Akonu nieti an equipments ga mag Luo Trending Nation anyiewo gi pesa ga. Pesa monego bed ni sani koro ne an gi ot maber dala ma asungonu anytime kadhi. Poda onge gi ot maber dala manyalo songo. You get it?
an gi oda moro kanyo mar lo simba ma kidonje to bi kulori kama. But what I have at hand now, it is just the other time that I bought my Canon camcorder. People like Doc Kid were there. I was having a few friends, just to, I do work with friends to witness, so that one day when somebody will come, new camera kenango, jok manyeo gi people are there. Cameras gagi onge manyeo ka friend onge. Sani an gi around 3 cameras. 3? Around 4. There are 4. But anyalo kweno ni moro ka moro ng'ad mondo nitiere. Mokwongo nwanyiewo ga gi Nick. Nick no en jakamera iluonge ni Nicky Melo. Osetimo ne nyaka Elisha Toto videos number of. Koro ing'eni nyaka ing'e ng'ama gi experience e cameras bla bla bla. Those pok gi duoko pesa gi. Anyalo wache kamera ni nyaka kawuono pes manyiewo kamera pok oduogo. And when I go home, my mom or some of my friends, they know that I make a lot of money. But now they wonder, ni samoro nyithindo mayange osegero, and then I do have a house. They are like, this guy must not be serious. This person is not serious with life. I'm serious with life. But it's very expensive to accumulate those equipments that you can now sit and swing. Koro samoro kineno ka ng'ato uloso kata mana, like, according to you, ni ng'ano loso pesa. Ng'ano kata gik ma ubeto gogo kende ma pok oduoko ne samoro. Then that is just one, to have equipment. Of which, for you to have equipment, nyiso ni TUBC tiyo matek mar gero brand. Gima jogi timo, makata an nosetimore na e life. Iwinjo maber. Kachako gi an nitie jam moro mopuonja stima, like I do electrical installations, arwako sitima and everything. Okatime professionally. Koro kik ng'ato contractor ni umari to in itimo gimoro amora. Immediately after my college, ne koro amanyo hustle. Then there is this guy iluongo ni Billy. Leave alone Billy Brady. Billy. Jomong'eyo iluongo ni Billy Odera. Billy Odera ne en fundi, ne en jasitima, gweng' iluongo ni jositima. So nabedo interested, koro nachako manyo Billy be ne bire simba, na yudo kaka tudora gi wechni, aloso transformer na kenda. So this guy called me. Wachako tiyo kode wuoth, watiyo tok chula pesa. My mother gine wacho ni bwana ng'ani yusi timore nade. But do you know what? Ng'ani ne mer mane matimo tijegi. Koro yudo ni kura chako dhi timo meka kenda, ng'ato wacho ni bwana ka Billy dwaro 1000, dwaro 2000. Okay, pia mi 500 gite. Rambi ngina onge pesa. Koro kumono ngotie gi 2000 anarenga dhi timo gi 500. Ineno, makoro ambe kora chako ka contract. Ambe kendo kora chako yudo ni na wuotho gi Billy, ambe kendo kora chako wuotho gi ng'ato. Iro gini. Koro mae gima timore ga. Koro we Billy, noka we Billy ni Billy tiyo koda marach. Noka we Billy ni Billy timango. Awe Billy ni kech koro amba nero ni like dwaro mar dhano ng'ato dwaro ni koro we rito mipogo na ka okenda. Ineno. But sometimes we do this thing iluongo ni that we have to accept. You have to be ready to learn before you earn. Mae gima ji ok dwa yie. Ji ok dwa yie ni ati idhi kogaw bina nitie gik mang'eny milan. Ineno, gimomiyo kawuono demo Facebook nyalo timo podcast. En experience moyago kogaw bina. Demo of Facebook was not that person matemo podcasts. No ken ng'ama ni social media to give brandings. These people no nenegi kocha. Okawach ni no onge gi that potential ne en go. Then ogaw bina with good heart no nene. Motimore nade mokawe. Gima gotamo kata Raila Odinga. Raila Odinga oknya nini gi potential mokawe. Nikech ong'ango you are going to outdo him. Angamono yie. This issue mar Babu Owino gi gine negi. Donge na eno nikech Babu Owino nigi potential. Koro en ng'ama kobedo empowered to onyalo bedo powerful person to powerful
ji oluoro powerful people nikech nyalo over power gi. Koro ka ng'ato i risk ni ng'ato neno potential moka ji okaw jok manigi potential ni umari kone ni kilendo maber to luor keti LTN nikech udhi keti kanyo for 1 month kasto inyalo yawo mari. To nikech talent ok en gima miyo ng'ato talent, en gima en iyi. Ka en tiere nyiso ni ji kende midongo mondo ng'eyi, then you just boom like that. Koro mane gima Oga Obinna to nokong'eyo ni ati jogi ka empower gi. Koro sama ji wuok, jogi wuok kar mondo ji kawa togo ni erokamano baba I uplift jogi. An talent na mara. You are welcome. Can I give you a tissue paper? How do you call this? Serviette. Service. Wanekanga hivi. Nevertheless, you are welcome. Enjoy. Sit back and relax on your drink. Thank you. Okay. Yeah. Sasa mambo ni kama hiyo. Huyu ndio sasa atakuwa anatusava hapa madrinks kwa guest wetu. Baba County yako ile side nyingine wanapiga kazi na baby. So naenda hivyo tukisonga. Kabla niandike uleta nika text Pamela, mnajua Pamela, because nilikuwa jaribu kuangalia nani anaweza fiti part, okay, of which you guys don't judge the Pam part because as he delivery. No, mimi nilikuwa mimi, yeye ni yeye, kila mtu achape part yake, na mimi nitakuwa na mguide, hata nikiwa huko nitakuwa namwambia iko hivi na hivi, nikamwambia mimi kuna venye I think ni kama tu ni Mungu tu, because lazima hata Pam inafaa pia shine kwa hiyo Obinna show live. So pia maybe tulikuwa tunaangalia venye ataingia ways venye pia atakuwa anaingia kwa part of Obinna show live, of which pia ni Mungu maybe amemtumikia na akanitumia kaniambia, wewe kijana sasa wewe umejenga kidogo, step down kidogo, Pam aingie. Kwa mtandao wasee wananiambia huyu kama amesaidiwa kujenga. Guys, nimebambana na brands. Zile brands hazikuwa zinanilipa hewa. Nimepiga a lot of brands kwa sababu ya kujenga hiyo nyumba. Nilikuwa napata some support but 99% ni my salary. Nimework na extra brands 2024 kwa sababu ya kujenga hiyo nyumba. Leo angalia wasee, yani mpaka juzi nilipitia comments fulani nikasema tu oh my god. Yani kuna mtu aliana tu akasema demo Facebook amesaidiwa kujenga, demo Facebook amesaidiwa, kama angesaidiwa nyumba angejenga my friend. My dad anajua vile nilikuwa na struggle. Sikuwa nalala kwa hii nyumba, nilikuwa narudi kwa hii nyumba saa 9 ya usiku. Kwa siku nilikuwa hata napiga brands 4 kwa sababu ya kupata do ya kujenga. Hiyo do, what I can say, that house ni may build with my own money. Akuku supportiwa, nile supportiwa kidogo tu ile yenye nizafanya kitu na nikwambie Edi unajenga, acha nikurushie kambao. Ilikuwa hivyo but 99% nime build that with my own money. Ne oganda luo kendo e piny luo. Oganda wopong' kod were mathoth mapoko yangi. Nyota mag rowere bura dimo ka duond jowa modhuro bende poko winji. Wakeloni Luo Talent Search mabiro kod tekre makende. Ma en chenro mowuok oko mar yango kendo konyo jogo man kod were mar miyo ji nyiero, wer, miel, lendo kod mamoko mathoth. Luo Talent Search biro mar neno ni lek magi ochopo kare. Be in kod oteku mar bedo duond Luo, bedo sulwe mar oganda Luo. Riwri kodwa mondo piny ngima one mich mani ogwedhigo. Ma kik bai. Your talent, our stage. Let the search begin. You know, this Friday, dancehall artist. I'll be performing at Luo Talent Search, 15th April 2025. LTN. Luo Trending Nation. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Anonge kimoga Obinna puonja bwana. Anatiyo matak. I've worked so hard to build my brand. Brand people have brand outside here. They are not eating. They are not getting their food. How many artists have you seen that
a lot of following, but they are coming online to say, oh, Nikuramoge, blah, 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 blah. This thing is a matter of connection and experience. Mondo me umari cham arts, nyiso ni ntinga tok moro, monyalo dhi otimo ne chelari adek, okanyal chamo arts, ni I'm talented. Everyone is telling you you are talented and you go for you're talented and you go for you're talented. You must get these gigs. Idhi game changer itiyo, idhi gijavan makajudo kanye. You see, idhi show moro, idhi arus, idhi seche moko nena kan echo aringo gi nyithindo moko kocha dhi some trainings, adhi dala kie moro kona ni bwana entertain wa for 2 days, 2 days go and guest kanyo achiemo bla bla, kawa gi NGO waringo on the other side of Western. We mano kore kake chamo arts, and these things nyaka yud ni nitiere kake bedo connected mondo mi achak dhi Siaya bla bla. Adak gi jo chunga for it was around 2 to 3 years without payment. But I can't say ni ngano no user. No, ine mi user ni kechi kao skills ge idak ko pidi ndalo kote, and then sani ko ridong ichungon your own. You need to appreciate that person. We watching it ni jo chunga ne chamo 40,000, around 40,000 tan anemea 1,000 madhe godo Siaya siji 500 in the first place anepoka the Siaya. But to date anyalo the Siaya kenda etija gik moko appreciate gi moko kel blessings. Kuonde miyudega platforms ot mopidho nyithindo mang'eny awuo kamano, chiemo ok berega ahinya. Kata dala miyudo ka chiemo ji chiemo madong' mang'aw, type mag chiemo go kiyudo kama tok samoro gimori ahinya, samoro en mariewa chamo ng'awe tol, mamoko ng'ich mapuki gine nyoyo. You see, ot mapidho ji mang'eny. But nitie ot moro manitie nyithindo ariyo, en pizza no bene en box moro achiel kamano, chapat oted mana half gine, mano ot ma koro respect turu ute mating'o ji kaka koka Obina. Oka Obina en platform mating'o ji. Ok inya pimo Oka Obina gi kata gi ka Eric Omondi. Eric Omondi konyo ji as Eric Omondi, like ochiwo donations. But what about platform ne? Platform ne waseng'eyo a few people by the way, like Antonio and this other lady Mara Kwame, only two. By the way, waseng'eyo. But apart from that, today Pamela Aeli is growing. Kini yuru ko bedo ge numbers. Then it is from fans that always tell people ngani tiyo kodi, ngani use, ngani tiyo kodi, imi pesa dika. Then mane me yudo kiwuondo go jomoko malal. They just go that way and then they disappear. Nyaki yie ne yawa ngane to konya. Ewenyo, wuotho go mari omiyo onge gimuchuli but ing'eyo operate kamera. Omiyo kinyeo kamera ing'eyo. Wuotho go mari omiyo ing'e kata only setting. There are some people that have equipment but they don't know how to set, mawa set now. Ineno. But jomoko dhi chon kake kata mana seto camera sareyo. Like, how do we have 2 cameras? These things people learn. You don't need to go to college ne gik moko masimple. No, you can just learn from one another and you go. Koro mane matimore. Be ing'eni kata mana school. De onge gimochuno ni nyaka itiek class 8 mibed gi certificate. Jo class 8 mang'eny made koro yaw skundegi. Mapuonji. Dong nuneno ka wan jo class 8 to nitie ng'ama ong'e kwano makata japuonj oyiene ng'ane to timo kwano. Machung' ma conduct. Gima tame yaw sikunde nikech sikul nolos ni nyaka ikung bed gi certificate. But gigiwa mago media gi
Gimo mi bedo gi ng'ato to 1 month no 2 years to sewuok kech onge pepa motwe kanyo ni nyaka tie koro wuok to dhi yaw mari chal ga jawa. Tiyudo ni kare mondo mi bed japuonj ok kwano no kende. You also need to know ni kopo ne nyithindo ng'anyo to inyalo timo nang'o. Nyathi to ere kaka ing'eyo ng'eni nikech in gi paro mar student kende in ing'eni bwana to kwano Mr. Nengo ok nyal loya. Kwano to inyalo timo mi challenge japuonj. Jok mang'eny ne challenge ga jopuonj. But japuonj pod en japuonj. Japuonj ong'eyo ni in winjo kwano to nitie ng'ama bathi mok winj. In ing'eni concentrate mane puonjo kwano, ki concentrate ne to be jiwinji. Emo mi itieko ga system. Idhi mitie class 8 michake kao kende ya 8 ichake mako form 4 michake ya form 4 ichake mako university kasi duogo puonjo mana ja class 3 pare gino te itimo nyaka 8 yeri 8 to already nyalo puonjo ja class 3 but ichake dhi form 4 ng'eni koro teko puonjo ja class 3 but ichake dhi nyaka university kasi duogo puonjo ja class 3 A B C seche go inti wacho kizungu madongo it is quite disheartening and obnoxious to conscientiously eradicate the aspect of lunacy and frivolity. That system ni tigi motime ngima ni momi chopo kanyo. People do not appreciate. One sekundwa agojo mofele live. One sekundwa chopo yugo no puonj maber. One of you to a professor munusomo wari sekundwa wada kera go gin gigeche we awuogi platform maduong' moingo kata mar Ogaubi na by then iluongo ni Churchill. I have friends mosebedo ka Churchill. An godiero jamjengo, there's a friend of mine ose feature ka Churchill, an gi Kurutu, an ga Fande. Those are my personal friends. Wan gi Onyulo, wan gi Usuko iwinjo masane ene Royal Media Citizen Ramogi. Jogo te will tell you these platforms iusori usa but payment to onge. Jok mono dhi ka Churchill ne payment noduogo weyo, noduogo wacho kaka mano ng'ama use ji, noduogo lal. Jamono tiyo kode maber Ogaubi na menenogo. Jamono tiyo gi platform maber Rico Mondi makawuone neno. Jamono tiyo gi platform no maber Mamito. They never bothered ni ati wano kuchulwa maber. Penja ne jok motiyo ka Churchill ni, how was the payment done? Ni chuli mana kificha e TV. And joka kuro nok feature TV because negi remember ne feature ji continuous linkage negidu neno ka Rico Mondi ne bedu featured every time. Movie bedu so powerful mako onge to it is like Churchill is no longer there. So negi wacho ni kwa keto suchi ngata chila yenya, then this at time mangani kuro wuok, it is affecting this thing, and actually it affected it. Let us not lie. Eyo ko negi chako ngelo ji ko keti ka wuono nyalo kala yo ticha kiketi ok mate no balancing tingena moment mo kificha. Ask those people, they know. But Churchill notingo thousands. Okuwinjo jomono tho gi depression to ne ka Churchill. Koro mago jok man gi fixed mind. Ok chulowa. Dak miwa pesa. Ng'ani tiyo kodwa. Ibiro tho. The only thing that you need to yearn for is a platform. If you get somebody that can offer you a platform, that person needs to be appreciated. In fact, were you ask ni ang'o minyalo chulo en platform. Nikech kata Safaricom onge ng'ama kia
to Safaricom ne matiye gi pesa mang'eny advertisement. Kiyudo ng'ama nyalo mi platform ni ji advertise, appreciate that person, be grateful. Learn. In obina timo gini nango mabedo connected nade, matimore nade, matimo like an kako senyuola e ngimana, an alan ga. Aloji Panoran onge chieng ma Aloji Panoran nosechula pesa. Onge, awacho ka chung kama, but that guy helped me. Nikech nadonjo, nago komedi to nadonjo jawa mapenjore ni, ma to koro igo komedi na jigo koko to mer. Kawuono, ka ng'ama pache thin tadhi neno ni ati Aloji Panoran did nothing to me. That person did something. Kawuono iyuda ka chung kenda game changer, awuone jomo mer to ji nyiero. Where did I take that experience? Nikech anto anyuola matiko school koka donje ba gotieno. Ng'ama koro pe ka ba gotieno taluo ji Panoran. Natimo komedi koro wen kucho but ne pok abedo gi crowd. Ni koro atimo ne crowd. Ng'ama koro miyo achako ng'eyo gi crowd en jo chunga. Nonyuola mabedo kucho to ne pok abet gi musician kama ni koro. Ng'ama koro keta bedo gi musician together. Kata musician ma yien abet en Freddy Jakadongo. Let us accept these things. People have these things in life. Ema ni koro idhi chopo e level moro ma koro gine ni momedore. Iyuda gine mari omedore luongo nango mahitaji kaloro bi kaka dongo. Koro chuni yaka Freddy Jakadongo. Iwinjo nikech Freddy Jakadongo to ne mi mana platform. Kose mi platform okiduogi wache ni Freddy be nok chula. Ni chuli ni timang'o. Ogaubina ni nyaka gi sponsors mage. Ogaubina nyalo employ ng'amoko dwano gine ma kel serve chai kaka ae Pamela ile timoche. Koro ng'amutedo chai no ok nya kele mesa. But magi positions mi create mondo muting jopiny. To misuse makoro miyo jok machuny gi becho duog nenore jok maricho manyalo miyo ji chakwe konyo jomoko. Anawacho kamano because I've been hosting people. I know how complicated people are. Ngato contact ni umari donga nyalo bire LTN kanyo feature deriyo mara day kiwinjo ni bwana ana onge ge transport. To imbe samori struggle to no kiluonge be en mono wacho no dwano gine. Ioro transport deriyo didek. Ochako wacho ni bwana an transport ame mea ana dwana chudi. Ichaki mea oneno ni bwana magi tango bwana gigi ok nyaroma gigi dikoni. Where did these things come? Because gik masamori kete no timo samoro un gi two guests. Iwacho ni bwana we akaw guest achiel casta create ne ngani time ochwad guest moro cha ous go suche. Yudo ka ngacha be koro sichako mi demands. Kamera okwadwara achiel, kamera koro onego bed ariyo. Leo ni koro koningo be watimo gi t-shirt onego be watimo gi coat. Okia ni cost mar mondo mi bed gi t-shirt magino wuoge mbui. Because you people will bear with me. There is nothing that is costly like production in arts. Production. Aye. Inya yuru ka ng'ato sauti ne rach ma ng'ato kamera ne oleili. Production is so costly, my friend. Inyalo bet kanyo, ineno ka Churchill opango show bwana mopong'. Production no chamo badino. Mondo mine ka kamera biro peny ga machak dok malo kocha to screen ji neno reto every corner, camera at every angle. Ingeni mana en pesati. Ka Yolo Box kende matingo cameras ang'wen is over 200,000. Yolo Box. Mano kiwacho ni koro production idwano bedo mari. Yolo Box kende. Mago cameras ang'wen go pok iketo. Kore ka ket cameras ang'wen. Kore ka samoro in gi wireless video transmitter magolo mache kona cha kake bwana production. People are talented outside here.
but production. Nena ng'at moro machalo kaka Chief JJ, how talented that guy is. But production manze, production. Kuri yudo ka ng'ato kao Chief JJ, okete kuma production is free. Then gichako timachila riadek, this person is growing. Like, truth be told, Chief JJ, people knew Chief JJ from Lolwe. Angeni kawuono to genyalo wacho ni Lolwe was not that paying, of which I know. But Chief JJ kawuono en ng'ama nyalo moro jiong'e ni ma Chief JJ onyalo chamo pesa ne kawuono. So we don't need to say ni Lolwe nok chul gi maber. Lolwe brought them. Kata him makoro wanene. To ang'o mano ne timore? Because production nobedo katad for gi Lolwe. Sauti ler, gimoro mora ler. Enya yuru ka in fani, but koro nkeche make gi simu mogo gik moko mono kakalo. People do not like gichok donje ne ji maber. Iwacho ni badini kare ma production e maraya. Kora wuo mang'eny nikech wan joluo wa mistake. Then nawacho ni nyaka wuo about men jake. Piny ka indi be mondo mi survive. Okinya timo gima ji timo. Okinyal. Kata mana king'iyo Mama County, this person Prophet Comedy, nobiro gi gima ji ok tim. Nobiro gi sura mararacha. Such Prophet Comedy wuok mana recently here. And everyone ong'e gino kani en gima wacho. So people were so interested. Noko go comedy mora ahinya. Nogo mana gige radio jambo. But koro keto bell dhoge. So people were like, manga. You know. Prophet Comedy osego comedy mane makoro mana mamare. No imitate gi radio jambo. That is what I know. To nikech nokete gi sura mararacha ma ji oluoro no. Noketo effect moro mabanjo sura ko. Mimi napenda. Iwiyo. Kochako dhi kobino chako dio duonde ni en Mama County. Iwinjo maber. Itimo gima ok tim. O gima tim gima jok mang'eny oweyo. So men Jackie is doing a great thing. Nikech gini dwaro energy to gi weruok, like iye lose gik mang'eny ngimani. Parane ni ng'ato bet kumoro, ji rwako suit to in rwako dress. It takes a lot of energy to do that. Wan kaka joluo bonego support. Thank God ni ji nyocho chwore SDA. There is a time Moriam men Jackie, I think yo Migori kocha, e pulpit ni mago gik maler. Emo mi ansa ma osegore no matanyalo yanyo nyaka jo kanisa mara. Kichangino kaya Nyasaye, ayanyo timbe gima ng'ato nigi fixed mind ni timo kama. Gikwedo dress while ng'ato to chode kanisa kanyo. Koro chode gi dress. Just a cloth mabe wacho ni Nyasaye to dwaro chuny dhano. Joluo okwanya dongo kwago jomoko. Okwanya keto ni Luo Trending Nation adwa no dongi gi go simi Kenya. Mane momio the other time, there is a time that I was talking to Victor Msafi. I said, we are in this field, we need not to fight. You can't thrive by fighting me. Because it is also there. Keep fight ngamuk fighti. Masira okurum AOD. What do you know with Simi will call me makurani bwana boyna katetemo mabaya. Especially in parodies and these are the comedy. Simi will even invite me to his Onagi show. Emani ani maja kone gani badi. Jomoko kese chulo tani kuri invite ane abiri koyo. No, wewe anende. Because ambe at long run I need to pay my rent.
mana kaka simi manyo pesa amba manya at least achul go order, but we are not enemies. Pascal Songo no address ni min jake oningo luong ni wuon jake to werwa kosekat. Waweuru thrive gi go joluo wadwa. Imbe rwakri chak timo gimoro manyalo mi donji Ramogi. And nitie samoro gimoro mwatimo ma inyalo paro ni inyalo kawo position mar ng'ano. An kawuono ka tho onge ng'a kawo position na. Wuon Ombogu no tho ne onge ng'a kawo position de. Min Ombogu nyaka kawuono onge ng'a kawo position de. Wan ga jombuta sirikal masira noweyo Royal Media nyaka kawuono onge ng'a mosekawo position de. Wan go uma basement mabendo we fuok maduong' ahinya kata Lady Morin nyaka kawuono onge ng'a mosekawo position de. It means everyone nigi potential mare to noloswa in our own ways. Onge yo minyalo kawo go position mar ng'ato. Ma wach ni ng'ane ma ng'ane okawo position onge. Never. So fight your own battle. Kuma min jaki otiyo marach ka wacho ni mbona min jaki ka tetemo marach, especially with the media personnel. But kik warach ng'ato e gimotimo mabende pidhe. Kiki wach ni Umari nyiero nade interview ne. Mano mare. Akini yude maber. So Pascal Songo, ayie kodi, you really stood firm when you were talking about SHA. I agreed. Ni wacho ni gino kdi. To joluo to dhi oketo wigi ka diek. No karombe. Ni wane sirikal. Mano to naigie kodi. Pascal Songo. But kumi wuoyo ne min jake. We wuoyo e gir ng'ato makelo ne moko. It shows how wawacho gimoro marach, but pok waerore to that level. Onwa supportre. Ineno. That is why an pok na wacho ni Prince Indah wer marach nikech ok oluongi ni dhi e show ni. But anyalo wacho kumarach niya, President ka to nitie marach, Amiso Thuango pango egesa kasto ma edit. Mano tanyalo kwer. Mano gimarach. Nitie gimarach. To gigi yo unique way ma ng'ato timo go gire. Iyuda. Ok anyal wacho ni Dope Kid wer marach. But anyalo wacho ni Dope Kid nitimo marach kuom we sikul. Get my point? Nitie gima ng'ato timo marach. So Pascal Songo kanyo to ne rach. Wuoyo e uniqueness mar ng'ato kanyo to change. Nawinjo ka kijana moro kweri kabisa. Amba kweri. Wago chunji. Nitie jomoko ma you'll just tell that way magine. Ndalo moko ni ng'ato wuoyo ne nyulo marach ni kenyo upongo TikTok, unujo kwecho. Gino no affect onyulo molorore out for very long time. Nothing in onyulo and I could not imagine. And it was just from a talk that came from jok maneno. But wemondo me ajiwo ng'ato. Inga manena. Wambe neno wan jowuoyo e. Okonya wuoyo e ng'ata ng'ata. Iwacho niya, mondo mi ibed topic, you have to be at the top. Mondo mi ne kwa wuoyo kuom Indah ni e top. Min jake mondo mi ne ka Pascal wuoyo kuomi, nyiso ne konenore gi en to in e top ne. Mondo mi owuo kuom Oga Obinna,
nyiso ni Oga Obinna ni e top na. Because there is no way mabiro logo down mondo discuss gik mane buoya. Kech joma ne buoya go be discussa. So that's my advice to those who are on social media. Ngene sama ibedo discussed, you should thank God because okinya bedo discussed. Prince Inda wachoga pele chanenda. Kineno ko kuomi ngene sade. So Minjaki, you are doing amazing job. Giman go problem gi Minjaki. Minjaki aneno manaka wuotho gi Jakalo to gi Chief. Minjaki, do you mentor other upcoming artists? Like Ogena is doing always, aneno ka in a village to en Guzum Kapeta and Gikianga. Ogena will biro nyaka gingamikia. Ogena will give stage. Minjaki, do you nurture talents? Maka chingoro ng'ato gine to wacho ni bwana Minjaki no konyo. Minjaki neno mana gi jok ma fixed mono chako go ndalo cha. Emain go ok awache ni mondo lok ji, but dong nitiere kaka be wa uplift jomoko. Aneno mana iluongo ni MC ngane. MC moro ni yo Migori Koje. Mabende konye management mar page ne. Emana okaeno. Minjaki wamiye beuru joge platform. Nyithindo matindo mayagi. Most people are asking about Minjaki. Minjaki, when you uplift these people, when you uplift somebody, you also uplift yourself. And Pascal, you've become someone. I don't want to talk away mari bire mbui nyaka koro kumechopeno. I can say you are doing so great. Gima wabedo remind. En ni okwanya dongore kwa go ng'ato. Sametemo thiro ng'ato gi inch achiel, imbe ng'ini duokore piny gi inch achiel. That is what is there. Samitingo ng'ato gi inch achiel, that's how you grow. And that's why you see Oga Obinna is growing day by day. You will see Eric Omondi growing. You will see these other people. They will, and that is why Churchill grew. Because Kenya kidwa wuotho mabor to kiwuoth kendi, iwuotho gi ji. You know. LTN is here. You will be seeing different faces. They will be coming as they pass, but LTN will remain and it will keep growing. And finally, your platform. Don't go with all your expectations there. Go there to learn, go there to sell yourself, and then do a constructive thing. But a moment me say a platform, no, appreciate. Most of us do not appreciate. They will say how they were used. They will say how that person is useless. They will say, then we work a platform A to the platform B. I work a platform masa moro ne bet duong to the maten. Irumo. Bet chukri. Bede maduong no ki work. Demo Facebook. Bedi kari. We bedo gi mindset mar beda e buoji. Mano nyiso ni imbende yonge gi mindset mar dongruok. Yero kuonde mayot mekuothe. Ka ine LTN ka. Ki wuok ka. Wewe ni platform kaka Oga Obinna ka pod nyaki bedi platform moro kendo kapoko LTN oro michung kendi. After that, bed gi mari. But kisi wuothe platforms molo ang'wen. In kuri yonge gi spirit mar bedo karini jeti. Ino mwasi ji. In kuro bed. Bed humble. Bed humble. Nikata in jawer. Iwer maber. Isekolo thubeni. Michopo kuma ka jono chope masane en ka enda ja. Gasi dugo kokodhi rapogi. Gasi wachini we kora panya upcoming moro wachako. Onge gi muchako. Upcoming moro wachako ya ka enda idu choko gap kama. No.
in koro luongri gimondo kaka Talanta wacho ni onge, luongri ni backup artist. In koro artist, in gino koro ingi. Because onge ng'ama biro mi platform to chuli maber. Kumi chuli maber en kuma koro ng'ato ng'ene ma MC Umari Nash obiro tiyo na Umari kao pesa di. Kani anta kao 10,000. Timi ya transport. Sawa. Ana kao 30. Mia transport. Sawa. Donge neno kaka te in MC kumoro. To nitie kuma kochope tiluongo MC moro. Nyiso ni kata jogo be kaneni pod gi mi platform. Koro yin payment pod nyalo timo kama. Kama ni gimi chenjo ne ng'ato, ng'ato pod dhi timo the same kapok iromo bedo MC. Kichaki wede ng'ato, ng'ano be pod dhi timo mana the same. Kapok iromo pod the same, ibiro wuotho kuom ji 12 and it is the same. Kata dhi mana ka enda, chieng' moripo mana ka podi miyi, chieng' moro ok miyi, nikech jogi feel ni podi tegno and give me that chance mar walo gi audience gi. Ng'eni mano be gi risk. Nikech a moment mapok ichiek to ng'ato mi audience ne iwalo. A moment mapok ichiek e timo interview ta mi platform iwalo. A moment ma ikaw kata time ikalo kama, nikech kamera to wan gi control, anyalo wacho ni ok ikaw kama. But a moment ma yie ni ikale kamera, it is very expensive. Use it well. Ing'ata maneno platform igombo ni utigo mari. It is not easy as you think. That is why I do keep akono jini dembria temba. Many people would really want to work with LTN. But I know they will be coming with with bigger expectations that will not be met. Then later kagise wuok ka tiwinjo ni Umari Nash no tiyo kode ang'o to in ineno Umari Nash. Umari Nash otiyo kodi to in ichako neno LTN emomiyo biro. Matako. Oga Obina tiyo gi ji. To joge moneno Oga Obina. Ask yourself. Ang'o ma kiwuok kumoro to ok dhi timore. Kineno kiwuok kumoro to pod gigo te dhi timore. Nikonyi kanye, it was a favor. If your absence cannot be felt, there was no importance of your presence. If your absence cannot be felt, then there was no importance of your presence. Sit down, lower your ego, then say, that person was helping me. If you see programs are running as usual, everything is watching, jogi tiyo clip, thank God, sit somewhere, lower your ego, say, this person was helping me. When you luo ok appreciate, waseyanyo kata mana jok modak kodwe udi nikech koro wayudo tije maber. We don't remember ni mondo mini wuok gi papers gi okidhi manyo tich ni dak kodno kata ni nindo kech ng'ano no hosti. Wasejaro jok momiyo wa tije nikech nomiyi tij plastic. Te tij plastic kanyo emini yude ng'amung'ere gi tij mar management misomono makaste dhi. Iwacho ni ankono timo nang'o dong' noketa mana kumiwang'e plastic. That was the process. Appreciate. Awacho ni appreciate. And this is what is killing most of our artists in this industry. Ng'ato timo comedy, oneno Ogina Koko, to jini Ogina Koko timo comedy, beru timo shoots kanye, to dhi shoot dichiel. To nikech obedo featured, okete mondo feature.
to neno ka jok oketo gika korgi. Ok en jok atiyo gi giche use. En yo jok oketo giche channel ne. An koro onge gima yude. An gini ne. Next time ipenje introduction ne ko wakt gi ng'ane gini. Gino be onge gima yude transport. In ne dhi yudo ang'o koso ikwongo iusori kore ka mondo mi chak yudo gimo. Kwani en gima idhi ga to in yuto. You will not grow. Ibiro act gi person A, person B, person C. Tiwacho ni a Rolling Stone gathers no more. E kake lal. Bed kumi bedi no. Act gi kalausi. Act. Kalausi tagi nyingi kanyo. Sawa. Gimo ka yiego en ni ng'ato ok tagi, ok tim gimoro mora, manto ng'ano tiyo kodi. Ng'ato keti mako kamera, ok inen, ok otagi, ok ochuli, mano ng'ano tiyo kodi. But ng'ato keti imako kamera to embe samoro nyalo mako ni, samoro feature, samoro itimo ang'o. That person need not to pay you. Omi platform. Sana ko koluongi. Inene ni bwana ng'ane wakt. Ine makuru tigi kuogno. Kech kalausi ni ga lot of numbers. Tigi numbers ge go. Tigi numbers ge uchimoro kichake art code ni kalausi post nama. Tigi numbers ge ko mi idongi. You'll grow. To kalausi ukinyal tiyo matek mondo nyiew gik moko te gi kamera gi everything. Then you expect ni kalausi koro chak chuli. Ka in brand, bed gi brand ni mondo yact gi ji ichula gi. Nikech utani lower your ego. Sawa? Wanjok ma ego geni malo ka kumari mana ng'eni ok nya tie bo ng'ato na yao LTF. Kecha ng'eni anto ego na ni malo. Osiepa ka ego ni malo kamara yao yepi korindek ji ichulgi. To kapodi appreciate gima ng'ano miyi. Nitie jok mang'eny mar talented than you. To kiyudo platform. And it doesn't matter when you started the industry. Ng'ato biro wacho ni obina ok oting'a malo. I always differ with Javan. Javan wacho ni an adhi ka Wood Phoebe kan producer. Nin producer. But jo angla gi ong'eyi kanye madongo ke. Jo loka miwero gi ong'eyi kanye. Appreciate ni Wood Phoebe nok chula. But oloso na ngas. Ji mutiyo ka Wood Phoebe. Ji mutiyo ka Wood Phoebe. Yuak ne chudo. But gin somewhere. Kido jogana yuak ne jaduong'. Jaduong' nok chudi. But en somewhere. Sauti Rumba. Mana Wood Phoebe no chando e otomera ma samoro tuwuok. But sani en Jeff Wenyatanga. En gi kare. Vicky Budulare. Let us agree. Kanyo wami uru Wood Phoebe gimwami. Wami uru. Ng'ato nigi kite, but on the other side wagin. Koro ji obet mana e wach mar chudo. It is not all about giming'eyo ge talent. Nitie jok moko ma talent ok chul nikech ji kiagi. Be ji ong'eye ma biyo mi cham talent. To ng'amo miyo ji ong'eyi no. Salute. Koponu mari omiyo kata ji atek kendo ng'eyi. My friend, thank God. Mondigo ni Omari. Bazu asante. Omari. Asante man. Asante jo. But one gi pride mang'eny. Ng'ato konyi to pride ng'eny. Pride ng'eny kuomi ema mono wadongore. Awuoyo wa now. Nikech unyalo tamo kata ng'ama nigi chuny konyo. Kaka an osechopo kuma koro na chiegni kata mana weyo konyo ji. Nikech
Wala nuru to appreciate. Ubro miyo jok moko machalo ga Obina gene jok ma chunygi ler. Chak lokore. To mana nikech utamuru appreciate. Ma chunygi ler e Kenya ka waten. En mana ma joluo. Ten ma. Ten. Kata Raila zaindi chunye ler de wan ga lot of politicians. Okawacho ni chunye ok ler. Waten. En mana Oga Obina, Eric Omondi, Akia Mudo. Ineno ng'ama chunye ler oko kanyo. Koreni ineno ng'ama chunye ler oko kanyo. Mari nasho mari chino jamana mbele. Wachakwa romuru kendo next time. Anawache ma podcast na abede komba. Takwero jopiny. Matako. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Lando nyaimbo, jaber nyaimbo, ahana nyai, toto nyaimbo, nyagilo mumba nyajoimbo, jaber nyaimbo. Hey, nyikora Mugejwang ma en Anjavan Makajuto aka Chui Mkali, Mr. Yath Kiasi, Kongo Kiasi, asili yake. Takono unimeduru manakete Luo Trending Nation. LTN kama mopondo wanyenyelela to bende mopanda sika ainya bende wasoko twaguodo kendo waketelela. LTN. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'e life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest.